Pero kamano nyakora mogi kuom kete Ramogi TV en chieng' tich adek tarik na bich dwe mar aboro 2026 arwakidi machiegni mar yudo weche manyien mag ang'ich welo kokalo Ramogi TV kanyakora Ramogi an kae Trevo Mbija kama bende nitie mathoth ma waseiko mag oting'o weche motudore kod weche mag siasa dongruok kaachiel kod weche mag thieth bende ma wan gode weche manyien mosefwambo kowuok e konde duto ma pacho ka kendo waikonigi e yor adimba gi sani. Bende parne kang' romo saa 3 mar otieno wadhi bedo kod buch jopiny wendowa ma wadhi bedo godo en Peter Ahago, ruodh goro mar jodong Luo bade ma Nairobi, kama wadhi ng'iyo ni to ting' mar jodongo ahinya jodong Luo gin mage. En nyaka koda katiba ma nyiso kaka jodong Luo winjo bed ni tayo tijegi. Nyakora Ramogi wadhi bedo kode buch jopiny otieno saa 3 omiyo kichako sani to wadhi adhiya kodi nyaka rom saa 3 kendo mwayudo twak makamano. Mokwongo wayudo ni thund weche manyien mag ang'ich welo dhiambone. So you can tour these places, you can tour them 5 times, you can come back 7 times, you can come back 20 times, and I want to urge our young people, let us not fight. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga owacho ni jatelo mora mora ni thuolo mar limo gweng' mora mora kaka ohero kokwayo jopiny mondo kik chwer remo. Nomi Luo Council of Elders ni mondo rito oganda to nokomi ni mondo ibed a political tool mari man office mari idwa go siasa ni chuno wan lekwa goche mona Ruto. Maisha obedo matek ma to dungi randa ok nyal wuoye onyalo mana wuoyo ne dwoko Ruto onyalo mana wuoyo ne dwoko Sifuna. Oganda moko Mombasa okwedo weche ker oganda Luo donge randa e wi chik ne oganda Luo kagiwacho ni kik oyiengre nyakonchiel e weche siasa. He kept on indicating to him, please, if you can't get me out of here, because I have been beaten. I have seriously been beaten. That IPOA must do their work well. We shall not allow attempts to cover or hide any evidence. Familia Eric Otieno kod jokedne ratich oganda kwayo IPOA otim nonro mar oya ewi tho rawerano tok obila make. Machiegni nyakora Ramogi mar yudo weche manyien adimba. Bed thuolo mar ndiko na namba en 3 Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, mbui mar X en @Ramogi TV KE. Mi apachi kotenore kod weche manyien ma wakelo ni odhiambo makawuono. Kiwinjo moro momulit nyalo gole pachi ndik na e nambago mondo ayudgi kendo asom gi achiel kachiel. Jaloko mari luongo ni Liz Otieno, nyinga en George Bati. Machiegni wachako kod weche motenore kod mago mag siasa. Gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga okoni kweth mora mora mar siasa e piny Kenya kani thuolo mar timo limbe mar uso ajenda margi ka mora mora magidwaro. Wanga oloso motelo ne romo mar siasa mar kweth Linda Mwananchi magichano bago e kaunti ma Homa Bay tarik 16 mar dweni. Wanga manoloso e kinde romo mare gi jopiny e sikund primar ma Andingo e kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul okone kaka duond bura mar ODM ma ochung' e mise mar demokrasia girwako kweth siasa mora mora mondo tim campaign magi ka mora mora e pacho ka. Bende okwayo rowere mondo mawuok e kaunti ma Homa Bay mondo were kod tim mora mora kendo manyalo rocho kwe kendo ginyal kwe ka bende ng'iso ne mago gin kwayo ma bende chwalo ne rowere mamoko mawuok e konde duto mag piny Luo. As an ODM party, we have been the fighter for all freedoms. Freedoms of people to go wherever they want, to speak whatever they want. And we want to say that anybody is free to tour any part of this country. Anybody is free to sell whatever they want to any part of this country. But we can say that as a people, particularly in the ODM party, our decision is made. So you can tour these places, you can tour them 5 times, you can come back 7 times, you can come back 20 times. And I want to urge our young people, let us not fight. Let us not shed blood. Let us not fight each other. We are one family. We are one family as young people of this region. Let us not fight. We are one people as young people of this nation. Let us not fight. Mtu akikuja wacha aseme mambo yake. Akimaliza wacha aende. Usiku atafanya nini? Atalala.
Apis Jamin Buche Oganda ODPP opwodho mondo yaw bura ne jota tije mag bengi adek magin bengi mar NCBA, KCB kod Cooperative Bank kaluwore ni ne girem magoyo lipot maling'ling ewi omenda moko ma ichich ni oyudi e yore mag miganga kaluwore kod kidieny mar 5 mag chike mathiro omenda moyud e yore mag miganga pachoka. Jota tije mag bengi go idwaro ni mondo bi oduok penjo e doho tarik 11 mar dweni. E kindono bende Apis Jamin Buche opwodho bura ma omakne Salim Mohamed Buseidi ewi kuo mar omenda maromo $363,420,459 kowuok kuom agulu mar okumba mar First Assurance Investment Company Limited mane ginie director kanyakla kod gavana ma Lamu Issa Abdalla Issa. Nonro oyango ni achijno ne okoto kata okopo sei mar gavana no kendo tiyo godo e ndiko chek mane otigodo e lodho omenda mag kambino. Bang' nonro ma ong'ith ne neno mane chwal, DPP opwodho mondo jalno oduok penjo ewi ketho 120 moting'o kata modonjnego moting'o ketho 3 mag chano koto, 2 mag kuo, 144 mag thedho bok ma ok opwodhi kod ketho machielo mar yudo omenda e yor miganga. Apis Ogai mar Jamin Buche okone gingirore neno ni gikedo kod timbe mag yudo omenda e yor miganga e pachoka kaluwore kod dwaro mar katiba mathurka. Ogai mar duond bura mar DCP Rigathi Gachagua owuok oko kendo lero ni oonge sadha mora mora kod duond buche mamoko e gwenge mag masawa mar piny Kenya ka ojiwo jotend duond buche mag siasa makono mani kod mbi e gwenge mag masawa mondo teng duond buchego ka giikore ne yiero maduong' mabiro kar mboro ywak ne DCP. Gachagua wacho ni jotelo mag duond buche makwedo sirikal nyaka ket maino margi e tego duond buche maggi kaka yor goyo siasa mag loso riwruok mabiro neno ni gidonjo e tend piny Kenya. Maendi nyakwara moke ka lipot ma ikelonwa kod jafumbo marwa Chris Owino. E chenro mar choko gwenge mag masawa duto e toke kendo geng'o pogruok motelo ne yiero mar 2027, Gachagua wacho ni orwako pim mar siasa e gwenge mag masawa e kinde kod duond buche mamoko. Mimi nataka vyama nyingi kwa sababu mimi nataka kuwa president, si ndio? Vyama zikiwa mingi watasaidia kwa voter turnout, si ndio? Watasaidia kwa voter turnout. Tena tutakuwa na agents wengi. Pale Olokalau tulisaidika kwa sababu agents walikuwa 8 against yule moja wa Kasongo. Etwak margi kod jofwambueche chieng' tich ariyo, Ogai mar DP JB Muturi kod Peter Munya mar PNU ne oseo Rigathi Gachagua kuom temo geng'o ne duond buche mamoko e gwenge mag masawa. Kata kamano, Gachagua okwedo wechego ka owacho ni pok onyiso jatelo moro amora mar masawa mondo keth duond bura mare. Na mimi sijasema mtu avuje chama yake. No, mimi nasema kila mtu aingie DCP. Si ndio mimi nasema? And I'm doing it daily. Mpaka leo si niko na nyinyi. Niko na watu wengine. Saturday nilifanya mkutano 3 Nyanyuki, Chaka na Rumoro. Sunday nilifanya mkutano 7 Nyandarua. Kesho niko na watu hapa na wengine. Friday niko Kiambu town. Saturday niko Kajiado. Si mimi natia bidii. Gachagua wacho ni okang' mare mar siro jachung' mar DP e yiero madundu mambere North e higa mokalo nyiso ni en jatelo ma ok oherore kende. Munya, nimeona umekuja. Kuja. Hii safari ya kufukuza Kasongo hapana rais. Kutoa rais kwa ofisi ni kazi. So come we work together. Na muuze chama. Muuze chama. Sasa mutaenda hasara mkikosa kuuza chama. Sasa wewe Munya na PNU Olokalau bado fika. Sasa mkapata kula 28, unapata aibu. Kwa sasa ukikosa kufanya kampeni utapata kura. Kata kamano, Gachagua onyiso JB Muturi, Peter Munya kachiel kod Martha Karua mondo tek duond buchegi kar siko mboro ywak. Kila mtu auze chama yake. Msikuwe watu ya kulalamika tu kwa press conference. Hii vyama hawezi jengwa kwa mahoteli. Na unajua mimi nimeambia hawa kila mtu walitaka tushinde mikutano Nairobi. Our co-principals. I said no, I'm against that.
kila mtu aende pahali ako na umaarufu, amobilize watu yake. E komachielo, Gachagua onyiso jotelo mag kweth mobalo kod sirikal ni ng'ato ka ng'ato ibiro keto e ratil kaluwore kod mbi mar duond bura mare e kinde twak mar walo jalatend piny margi. So sisi mambo ya coalition for now, no. We are on consolidation. Political mobilization and consolidation is the first step towards attaining government. You cannot be a president before you first consolidate your vote. Chris Owino, Ramogi TV. Koromogi koa were kod weche mag siasa wang'eni motende kod weche mag thieth. Jatend piny William Ruto oyango kata oyawayanga log tich mar SHA mabiro bedo kar chwalo ote mag ambulance kendo ma ibiro tigo e oro ambulance ne jotuo e gwenge duto ma pacho ka. Nyaka sani mahawa ambulance 1,000 osendikore mar tiyo kod SHA kendo ibiro chulgi bang' tich kod okumbano. Kaka Judith Mondi lero, ja Kenya mora mora ma osendikore kod SHA bed ni ochudo kata ok ochudi ibiro ting' kod ambulance kaponi en kod dwaro makamano. Gikone jatend piny William Ruto keto e tim thieth ma okwongo ne oganda jo Kenya kokalo e pend chik mar aguch SHA malose wi thieth mar ruya mano emergency, tuoche matama chronic kod thieth ne jotuo ma ohewore critical illness fund. Chenro ni ma otimie log tich mar SHA oketo ayanga chako tich mar laini madhi neno ni jopiny madwaro kony mag ambulance e pachoka oyudo kony mapiyo kendo nono maonge chudo bang' SHA donje winjruok kod ambulance gi. E nyisruok ma otimie log tich mar SHA, laini nyiso wuoth mar ambulance yare kama jatuo nitie nyaka e kar thieth mabende SHA nyalo neno poni ni kod otanda gi gige thieth ma oromo rwako jatuo. We are operationalizing the last fund. The many questions that used to come to Parliament, Your Excellency, was that the Kenyan will be picked by an ambulance. He's taken to a hospital and the hospital will ask for a deposit. Maybe they don't have that deposit, that amount of money. Then they go to the next hospital. Then they go to the next hospital. In the end, that patient dies. Today, we change that and we change it permanently. We are turning a constitutional guarantee into a service that every Kenyan can reach. From today, Kenya has one national medical emergency number, 922. SHA mabiro bedo ka chulo ambulance gi e nengo mar shillings 4,500 e kilomita 25 ma ambulance okawo, ka kilomita ma omedore ibiro chul shillings 75 ne ambulance. Ma biro bedo ne ja Kenya mora mora ma ondikore kod SHA bed ni ochudo kata ok ochudo. This protection applies whether the patient is registered with SHA or not, and whether or not they have paid for SHA. No deposit, no guarantee, no negotiation, no relatives running around looking for money. Everything will be taken care of. Nyaka sani, kwan mar ambulance madwarore e pachoka hawa 5,000 kama nitie ikoni pod tin, ka koro ikwayo johala mondo mi odonji ohala mar ambulance. Today's launch, Your Excellency, Nairobi established our Nairobi Emergency Operations Center, EOC. Today, the center coordinates, Your Excellency, 18 basic and advanced life support ambulances, and I'm very proud that in the next 2 weeks I'm adding another 20 advanced life support ambulances. Across the 47 counties, county governments have collectively invested in 586 ambulances to strengthen emergency medical services. As of today, Your Excellency, 339 of those ambulances have been inspected. Judith Omondi, Ramogi TV. Moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa wuok tung' mosuo kod ker mar Luo Dungiranda kuom bwogo mar kuong'o jogo mabiro balo gi paro mar dwaro ni onagi duto oser lwedo sirikand William Ruto.
Giwacho ni mano nyiso ni ker mar Luo tenore nyakonchiel weche mag siasa mapacho ka, kendo koro gidwane kaber to jaduong' Odungi Randa okwa joluo ng'uono makao kamano to ogwe tawe komno. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Opogore ne onyiedhore kaunti ma Mombasa bang' ker mar Luo jaduong' Odungi Randa buono mar kuong'o nagi duto mabiro dhi ataro gi paro mar dwaro ni gisir sirkand William Ruto lek mokoni ne owe gi mosenindo Raila Odinga. Kapo nono ni mae kako Odungi Randa wuoyo ni mae jatend Luo. Aneno ka Luo osegore piny. Luo ni gachiedh nade malich ma kaka dhano chiemo onge. Maisha obedo matek. Ma to Odungi Randa ok nyal wuoyo. Onyalo mana wuoyo ni dwoko Ruto, onyalo mana wuoyo ni dwoko Sifuna, onyalo mana wuoyo ni Wangadok. Generation mantiere no kinyal chuno gigi midwaro jaduong'. Nomi Luo Council of Elders ni mondo rito oganda to nokomi ni mondo ibed a political tool mari man office mari mido idwago go siasa. Ni chuno wan kwa gocho mona Ruto. Raila Odinga ne kane nitie ka. Raila Odinga bende osechung' mo obedo president. No pok waneno any council rules of elders manuchung mo wacho ni ji nyaka goch ne Raila makoko gocho ne tikuongogi. Komno ok en mar political issues, political statement. Instead, Komno en a symbol of unity mar Luos. En a symbol of unity in the sense ni ikawo ng'ani tikelo tiluongo tikod yawa ang'o mularo wabed piny kaka oganda. En wach makoro moko kuom rowere koni medo mana bagogi to chutho kaluwore gi pogruok mamedo nyiedhore e kind jotend oganda Luo. Jaduong' kata kuwo siasa to ukuongo ng'inwa odwa is so important. Waweuru ng'iyo ni wang' ni wadhi chiemo nikech joma chiemo gi benefit gi familia gi. Ei Luowa wan gi joma somo tinde certificate gi nindo go ma e wigi. Koro uyuru leaders uno mufelo wa piny ka nikech imo mi ku ichamo ng'ani bi ywagi ku wan wadong' kwa hang'. To wan generation wani kok wadachako puonjo nyithindwa pok waloso nyithindwa gi wabiro puonjo gi nang'o sani kata puonjo nyathi ne dik nyithindo matindo mabe iluongo ni GNC nyithindo gi be jaduong' dwa siemo achiel kachiel kwayo ni jaduong' ndalo mane isiemo ji gi bat koracham nokalo. Gikoni lek mosenindo Raila Odinga ne en neno ni oganda duto bedo gi ratiro to chutho e weche mag demokrasia. Demokrasi nochakore gi Mwalowa. Nyaka miwa thuolo mar yiero ng'ama odwaro. Ok nyal chunwa gi ng'ato mok wadwaro. To ok nyal nyiso ni koko miyo ng'ano mbulu to idhi kuong'wa. Democratic space ema gwabun nyalego no fight for. Ni mondo ng'ato ka ng'ato obed kod thuolo mar join party modwaro, support ng'at modwaro, wacho wach modwaro, so long as ni ok ohinyo ng'ato. Ruto no mess up the country. Nobunge very well. Nino wuondo jopiny ni ene nasla to kene nasla ok nyal chunwa kode. Mwana warite 2027 God willing. Asubuhi na mapema one term is enough. Kabende ginyiso luoro margi e wi telo makamano. Aneno ka jodongo goluo piny nikech giparo ni joluo onge. Joluo nitie kendo adwaro ni mondo anyis Odungi Randa ni mondo obed ng'ama serious. Pod wan otel ne joma serious. To ka ok en serious to an kaka Rafael Ondiek odienwa kae aikora kawo kom Odungi Randa mondo mi atajogie nikech ayudo ka kom Luo osegore piny. Joluo otelnegi gi jomoluo, joluo otelnegi gi jomodenyo, joluo otelnegi gi joma ohero pesa. To sani koro ok wadwa joma ohero pesa, wadwaro joma nigi guogi. Magi ne giwacho ka bende gijiwo nagi duto e pacho ka mondo mi ohore mos e kindene mag campaign kendo gichiw thuolo ne kweth moro amora wacho pachgi. Koro kik joluo negre because of campaign kata election. Weuru linda mwananchi obi Homa Bay giwach pachgi to gidhi adhiya. Gigi gin mana still project. Bedo ni ne linda mwananchi, joma kelo linda mwananchi kata mafandgi gin mana joka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kawasure ni jatend piny Kenya William Ruto singo ne oganda jo Islam ni kit somo mar madrasa ibiro nywandi e kit somo mapacho ka kendo ibiro kete kaka achiel kuom somo ma opodhi kod migawo mar somo. Owacho ma e kinde romo mane obedo godo gi jodolo kod moko kuom jo oganda jodin Islam kama omedo e jiwo okang' mar lando ni piny Kenya biro bedo kod twak mar manyo yore mag nyayo dongruok juma manyien. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
kuom thuolo machielo. Kar jot ma jatend piny no bedo kod kweth machielo mar wilo mano ochopo goyo mbaka gi jatend piny Kenya William Ruto. Kawuono jodolo mag din Islam kod jokanyo mag din no wendo jatend piny okinyi mar tich adek e romono. Jatend piny oyango ni kwayo mar oganda jo-Islam mar keto kit somo margi mar madrasa obedo mano ma oyangi gi piny owacho koro biro chopo kare. Banglano ni migao mar somo dhi kete kaka achiel kuom kit somo machiko yango. Waislamu na Wakristo wanamuamini Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye hana dini hana tofauti na mnyama. Wizara ya Elimu sasa wanatengeneza sera, wanatengeneza sheria, ndio madrasa na duksi iwe ni sehemu ya masomo katika taifa letu la Kenya. Jatend piny otiyo gi thuolono mar siro lendo manogolo juma mokalo ni piny Kenya winjo bed kod twak mar manyo yore nyayo chenro mag uchumi kod dongruok mathurka, kowacho ni ibiro kawo pacho ganda kendo parogo ibiro kete chike kaka yor neno ni lek mag dongruok ochopo kare kata mane kinde mabiro. Siasa sisi ndio mafundi, lakini sasa tunataka kupeleka ufundi yetu kwa uchumi na maendeleo. Ile ya Vision 2030 haikuwa na constitutional na legal basis. This time round, we are going to write a vision for our nation based on the constitution, and we are going to prepare a specific law that is going to underwrite the economic prosperity and development of our nation so that we don't make a mistake again, and so that we can catch up with those who have gone ahead of us. Oseo kweth makero sirikal tesre mowacho ni osebedo kase okenge ma ikawo gi piny owacho mageto kelo dongruok e thurka, kowacho ni gin gi onge kod chenro mora ne oganda jo Kenya. Kuna watu wanafikiri watatuchezea karata ya kamari. Kasongo must go, alafu atiwapite. Hapana, ikae namna hiyo. Atiwakuje tu waimbe hapo, one time, Kasongo, must go, sijui nini. Ati alafu wapite. Watapita namna gani? Na vile tuko macho. You have to do the difficult task, my friend. Utuambie, wewe cost of living, how are you planning to reduce the cost of living? Utuambie. Tuunganishe wa Kenya. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni, nione tuendelee. Ni ndugu yenu ama si ndugu yenu? Basi mko tayari? Mko tayari? Na nyinyi ndio mnatuongoza kwa swala, si kweli? So nyinyi hamwezi kuongea uongo. Mimi tunataka kuona kwa ishara, kwa nia. Wale wanasema Mheshimiwa William Ruto 2 term. Sisi hatubobokwi. Sisi tukikuambia ni sincere from our heart. Sidhani kama munafika hapa ndani kabisa. Kama muna mnafik ni nje. Takbir! Takbir! Tuone 2 term. 2 term. Limbe oganda jo Islam e kar jot ma jatend piny obiro mana seche machuok bang' jodong gweng' kod jo kanisa mag Friends. Bende limo jatend piny limbe makoro bire kinde ma piny Kenya osechako ikore ne yiero mabiro. Takbir! Takbir! Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Nyakoramogi, neno ka adwani adhi e yweyo dakika en 23 bang' saa achiel. Ma en ng'ich welo e Ramogi TV. Kendo ji medo ndiko na ka Eric Ochar kawuok Migori wacho ni Odungi koro we walo eno ikore mar yudo kuong kaka Eric. Okay. Otieno ja Kogelo ka intire Kibwezi wacho ni Ramogi TV kendo news lera ahinya imor kaka weche manyien mag Ramogi TV biro ni. Ramogi lera Onyango yare mar West Kisumu iye gi mama Gladys Wanga wan kwe ema wadwaro. Erokamano. Bishop Omondi otiche marge monyinyore bende nika en bendo neno Ramogi TV. Erokamano. Chendo mara ng'ich welo neno malera nyala Kisama kendo moro wa mano luongo ni Joe Dundo, mtu kubwa size ndogo. Erokamano in bende kumketi Ramogi TV. Uchieng kawuok Kalenjwa wacho ni adieri Odonge we chuno ji gi kit ng'at modwaro.
oeno ng'ade rieko ne jopiny mondo jopiny giwegi oamua. Mano kaka en bende oloso kanyo. Aya, aneno ka Shemotho wacho ni Aluo News kenda mor, an bende okasiro weche ma Ker Oduong Randa. Demokrasia ne okel gi joluo. Ng'ata ni kod ratiro mar siro party ma odwaro. Ker ne ber ndalo mar Nyaga kod Stephen Dea mano kaluwore kode. Mar ariyo, Duale odwok SHA e osiptende mane omayo Homa Bay. Jopiny hinyore ne irregularities mag SHA mane otim gi jotelo moko ma uwinjo bed ni ne gisekao ne okang'. Mogik, amor kaka jatend piny oriwo oganda Kenya maonge ubaguzi mar din, dhoot kata rangi. Development ringo e Kenya mangima, wasire lwedo. Mano kaluwore kod Shemotho. Nyakwara Mogi, adhi e yweyo, aduogo kod moko ma en ang'icho elo e Ramogi TV, kikidhi mabor. Dubai has a way of making everything feel bigger. One moment you're exploring the city, the next you're cruising through Dubai Marina at night with dinner and skyline views all around you. Then suddenly you are in the desert, watching the sunset and enjoying a barbecue dinner under the stars. It's adventure, excitement, and unforgettable moments all in one trip. Experience 4 nights in Dubai with View Travel, starting from $1,180 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Parminda, ino kineka gima nitie gima dhi nyime kind Dana gi Niti. Ji ariyogo aneno ka gima gine magikelo weche mang'eny ahinya e odni. Dana, ere kaka jogi ng'uono ne pari mapiyo piyo? Ng'ato ka ng'ato kae ohere. Kata ang'o matimre kae, an ok anyal yie gi Dana. En ng'ama timbe ne richo ahinya. Ok en ng'ama ber. Ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Egweng kama nam chiwo ngima. Ng'ata chiel ema chiko gik moko duto. Anyuola mabalo ganyola, ok en anyuola, en balo. To balo en chuogi. Sama jalupo kedo gi ruoth, onge mindni, bondo, mana winjruok. Bedo maonge geno nyalo miyo ji oked ne ngimagi. An natimo gima miyo moro amora nyalo timo mondo res go ngima mar nyathini. Kata ka ng'ato hinyore, nitie sigeni moko ma ok nyal nimo. Nambe winjo kaluonga, nyalo nega. Kendo en adiera manigi teko mar ketho piny ruoth. Rembuda ni lobni. Okay, Nam wiye ukwil. Bwana nam kaugi madwaro bwana. Bwana obro mnang'eyo samoseka. Mirima. Tich abich kod ngeso, saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni kendo wadhi nyime gi weche manyien mag ang'ich welo. Jatend kweth manok e od bura mamalo Junet Mohamed okoni kata doko ni ji mamoko dwaro lemo mar jalup jatend piny e ODM mana ogai mar ODM kende Dr. Buru Oginga ema chik mag duond burano opodho Nyaliodia mbele joma moko. E twak kod Ramogi TV oyango ni onge ywaruok kata ywaruok e manyo jalo mabiro kawo lemo mar Sifuna ka gie sani gin mana kod jagoro ma Kojolo. Walter Nyambaga nobedo kod piny kendo ma e report no. Actually, I feel very sad because this will be the first election in my political life and journey. I am facing an election without Baba, Raila Amolo Odinga. E twak makende kod Ramogi TV jatend kweth manok e od bura Junet Mohamed ofono ne kaluwore kod katiba mar ODM. Untie, joka nyala. Dr. Buru Oginga e jal moyiene yudho lemo machwe kaka jatend piny
e kata jalupne Nyalodia kapok ji mamoko yudo. So the applications are open to everyone. But in accordance with our constitution, our presidential candidate normally is our party leader. So, in our party, our party leader is our boss. So we will defer to him on certain decisions. Junet olero ni lalruok chakore juma manyien Naivasha e kindu keth mag ODM kod UDA motelo ne winjruok to kod kit kaka ibiro ng'inj lemo mag sirikal. No, we have not yet formed the negotiation committee as a party yet. Okay. We have a retreat that is coming up from 9th to 11th in Naivasha for the broad-based members of parliament, broad-based governors, and some people that have been invited from the executive side who have relations with what issues that are going to be discussed in that retreat. And in that retreat is where the party leaders will make a decision of how we are going to move forward into the future. Koni bura mapek nyomet ni kidaro jal manyalo kao kar Edwin Sifuna e kata kamano jok manyo geto lemo mar jagoro oko ni mondo gitim tero mos kage sani Catherine Omanyo emo mako lemo ne yor kojolo. There was a vacancy, as it were, because of our former SG was removed. Okay. But yesterday we had a central committee of the party at 2 p.m. at midday actually. It ended around 4-5, and we have confirmed Honorable Catherine Omanyo as the acting SG for now. So before she was doing her work as the deputy of the Deputy Secretary General. Yes. But as from yesterday, she was confirmed as an acting Secretary General. Okwedo kweth mar linda mwana inchi kendo koni ODM ungirore makare kata tokuok Sifuna kod ji mamoko. ODM is very solid, and I can tell you that ODM is as strong as it were. Some of our members left us or left the party not because of disciplinary action. It's because of ideological differences. I want to clarify to Kenyans that today. Some of these members now who are in Linda Mwananchi never believed in that. They didn't want the broad-based government. They did not want the 10-point agenda to be signed. We used to have meetings chaired by Baba in the Central Committee. But Baba, being a Democrat, he used to accept the verdict of the outcome by virtue of following what the majority have decided. Neto say Azimio mokoni Uhuru tiyo godo iduoge piem kod William Ruto. Azimio died long time ago. Azimio was about ODM. There's nothing called Azimio as of now. Jubilee has no members of parliament as we speak today in parliament. Who else is in Azimio? I just see some guy from Soba who's masquerading to be secretary of Azimio. You know, a man doesn't know how Azimio started, where it came from, and how it started. You get my point? You know, Uhuru is looking for a rematch with Ruto. And he thinks that the rematch should be again Kenya Kwanza and Azimio. Wichal mar serikand handshake to kod mar broad base, Juneto koni Ruto ni kod gi maber, maingo Uhuru Kenyatta. Now, you can't compare the broad-based government and the handshake we had with Uhuru Kenyatta. The handshake we had with Uhuru Kenyatta stood for nothing. We were not part of his government. We didn't have a single cabinet minister in his government. He just took us round and round telling us that he's going to hand over power to us in 2022. So we wait for our time. He did not even appoint a minister in charge of toilets from ODM, leave alone anything else. For the first time, the Orange Democratic Party has its former chairman, the longest serving chairman of ODM, John Ngongo Mbadi, is the Minister for Finance. Kwedo uso mar ODM ne serikal. We disagreed with William Ruto after the president started talking to Raila and to ODM. You see, there are people in this country who believe that ODM should be in the opposition for life. They believe that ODM should be, the description of ODM should be death and destruction. They believe that the description of ODM should be mandamano and demonstrations. So when they see ODM sitting in the Ministry of Finance, that's selling out ODM. When they see Joho
becoming a cabinet secretary in charge of blue economy, it is selling ODM. When they see Oparanya handling the coffee, the tea, and the small, SME, small and medium enterprises, it is selling ODM. When they see Opio one day electrifying the country, it is selling ODM. That's how they view the selling of ODM. Because they believe ODM is about death and destruction. They believe ODM is about their people being killed. They believe ODM should be in the street and they should be the ones in government. So now when they see ODM in government, ODM has been sold. We will sell ODM if it's going to benefit our people. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Koro mogi kaka mane katwa kobet kod jatend kweth manauke od bura mamalo Junet Mohamed kako wacho weche gi mag ODM. Owere kod mano en anyuola mar Eric Otieno medo sundo sirikal kod duol mar IPOA mondo runonro ewi tho mar wuorgi mano timore tarik 2 e tesendo bila ma Mudhaiga. Eric Otieno ma jagni 19 wachore ni nondhi kod obila tarik 1 mar dwe mar 8 kama bang'e to ne owito ngimane kiringo kode e osiptal otieno mar tarik 2 kabero mane otim oyango ni nogo bunde kod gimoro madik. Simprose Okinda noluo wachni kendo my report. Mirima Gilit nokwako rumbi mar apisi mar riwruok makedo ne ratich oganda Vocal Africa mantiere Nairobi. Anyuola ni ywago nyathi gi Eric Otieno ma jahigni 19 mano tho tok dine kod obila tesendo bila ma Mudhaiga chieng' Ngeso tarik 1 dwe ni. His brother Arnold he kept on indicating to him, please, if you can't get me out of here because I have been beaten. I have seriously been beaten, and do as much as you can to help me get out of here. Bail had been set apparently at about 10,000 Kenyan shillings. The family could not raise that amount at that time. And so they tried as much as they could, and by 7 p.m. on Sunday, they had finally managed to get about 6,000 Kenyan shillings. When they got that amount, still the police were unwilling to release him. Rigre Eric notimne bero odiochieng' manyoro kendo yang'ni nogoye kod gima dik e bundiye manomiyo chwero remo mathoth ka familia koro ni kod penjo mathoth madwaro duoko. The only thing that we were told is that allegedly the crime that he would have committed was a preparation to commit a felony. We need OB extracts which have not been provided to us up until right now. We need CCTV footage from the time he was arrested up until the time he was released to his family. Jokende ratich oganda oriwo duondgi ewi thoe mamedo timore e lwet obila ka gimedo sundo IPOA kod sirikal mondo ru nonro kendo chung chutho thoe makamago. The body that is mandated to be able to carry out all those investigations, be able to get an account of all the officers, from the arresting officer to those who are with him in those particular cells, and get an account of all events and statements of those police officers is IPOA. And they have already started that process. That's why we are demanding that IPOA must do their work well. We shall not allow attempts to cover or hide any evidence. Last year, another 50 youth were killed. This year, as we speak, we are well over 30. Why is action not being taken? These occurrences happened all the way on the 1st of August this year, and to date, 5th of August, no action has been taken. The National Police Service, under the leadership of Inspector General Douglas Kanja, have not even released a single statement on the administrative actions they have taken. As we speak, the officer commanding station, Mudhaiga Police Station, the officer sentries on 1st of August when he was being arrested and when he was being released on 2nd August. These are prime suspects. In this case, we are having prime suspects out, yet the law is not being applied. Magetimore kini maapisi mar ogai mar obila oyango ni bura mar tho Eric ni e lwet IPOA mosechako timo nonro ka gikwayo horuok kuom anyuola gi osiepe mag Eric. Justice. Simprose Okinda, Ramogi TV. Jodak ma ojalo e kar chung'o bura ma Lego Usonga ywago mudho mokwako gweng'no kaluwore kod onge mar sitima, gino ma giwacho ni thiro chenro mag mapile. Jopiny go nyiso luoro margi mar wuotho seche mag otieno kaluwore kod luoro mar arita margi
kakoro gikwayo bad migawo mar Kenya Power mondo oruch chenro mar keto sitima kanyo e kinde ma piny owacho dhi nyime kod tudo sitima e mier. Magibiro bang' jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi yango ni piny owacho oseketo tenge omenda maromo bilion 2.2 ni tudo sitima e miere mohingo gana 250 e kaunti ma Siaya. Bede mudho kuom muda mang'eny kabisa. Koro kane stima biro ma nobiro mogik ma last mile nogik una kachande. To ne wapenjo. Ne ang'o mi wanto kobinu wa konto be wana jo Masumbi sub location. To nyiswa ni no biro na una village. Kama wachunge bridge kachacha king'ilo kakachande. Emapol nogikie gimoro 100 meters from bridge. Koro ne warito binya kasawa notime nadi no chopo. Chadwa mwaneno kaka sime onge kai wali mudho kada gotieno kada kiwotho ngado jana kada dei kata ere makai kata gine jo welding giko kaka cyber gibende gima gidiro mwanwano midhiero mwaneno ka stima onge kai waneno gik mang'eny since independence wan kaka jo gold nitie kaka stima konyo wa yore mang'eny wanyalo konyo wa go pi kwa goli bugni kaka wan jo maina to kendo onyalo konyo wa gik mang'eny kabisa nwach kai wariwo goldi to wariwo nyaka farming watimo farming samori gombo kada mondo pidh gwen to onge ma stima no koro moni mondo tim gik mang'eny nwach mondo pidh gwen to nyaka irang stima. Kaka jopith mag rech medore e kaunti ma Busia, midhiero mar nok mag rech matindo bende koro medore ka koro chuno jopith mondo many rech matindo kuonde mamoko. Jafwambo marwa Lilian Atieno miyowa ler ewi chenro ma koro keti mar temo jiwo tie mar rech e nam Lolwe. Nok mar rech e nam Lolwe omiyo thoth jopith rech kumoting'o mine kod rawere koro ng'iyo lai mopogore mar pidho rech to ahinya e yeuni. Okang' makamano osekelo dok piny mar kwan rech matindo ka ranyisi mar gwenge manigi pek makamano en Busia. Chuno jopith rech e kaunti ma Busia manyo rech kowuok e piny libamba ma Uganda, kaunti ma Kisumu, Kakamega to kata Murang'a. Kata kamano mago okoromo. Fingerling kama hazitoshi upande huu wakulima kutoka Kakamega, kuna hatcheries zimekuja kule Kakamega ambazo pia zina produce fingerling. Kisumu pia Bungoma na uko Mount Elgon kuna hatcheries ambazo zimekama hapo sasa zinajaribu kusatisfy hii demand, because demand ya fingerling pande hii ya Busia na pia Siaya iko very high and inataka sasa mambo ya collaboration. Nikech midhiero makama emomiyo noger kar nyuolo rech matindo miluongo ni Hydro Victoria e dho wath mar nam Lolwe e kachung'od bura ma Budalangi manyaka sani ni kod nyalo mar nyuolo rech matindo maromo 100,000 e dwe. Kwan mapod kelo rem ne jopith. Wakati tulianza kulima wa samaki tulipata fingerling haitosha, kukuwa na fingerling Busia, Kakamega, Kisumu ilikuwa ni kidogo, mara haipatikani. Tulitoa fingerling uko Murang'a kule Central, na tukawa tunajiuliza kwa nini tuende all the way Murang'a kuleta fingerlings na huku ndio watu wanakula samaki na hawana fingerlings. Ndio maana tukaseti hatchery hapa. Kata kamano nyuol mar rech matindo gibende nok mar gibiro wirani rem mar pi maler, onge lony malong' e sekta no kod rem yudo chiemb rech ma koro miyo rawere moko owuok oko mar kelo resruok. Kwa hivyo samaki wetu ambao tuliweka pale tulikuwa na maarifa ndio, lakini hayo maarifa hayakukua zaidi. Ndio maana hawa wamekuja hapa kama shirika kutufunza kuhusu ufugaji wa samaki, na si kuhusu tu ufugaji wa samaki bali kutengeneza chakula cha samaki. Na kwa hesabu yetu tukapata ya kwamba mkulima anaweza kujitengenezea chakula cha bei kiwango ya chini kama shilingi 50 kwa kilo. Ilhali pale sokoni chakula cha chini kabisa tunapata kwa shilingi 150 kwa kilo, ama shilingi tuseme 105 hadi 110 kwa kilo. Rawere kod joma nigi ng'ol mopogore opogore ma jopith rech ochiwnegi puonj makare ka kenda geta margi
en ni ohala margi biro medore. Nimeweza kujua hizi ingredients ambazo wanatuonyesha jinsi ya kutengeneza chakula tunazo nyumbani, na hata kama uwezi enda sokoni unaweza ongea na mzazi aidha akakupatia hizo ingredients. Na pia ambacho nimefurahi nayo, wametufunza kuhusu black soldier flies na jinsi ya kuzitunza. Liliana Tieno, Ramogi TV. Bere mar funi, onding, tok maremo kata tuo mar choke chandi. Binti funi moro motur, madwaro bero. Kik chenro mar Free Orthopedic Medical Camp manotimre St. Peter and Ann Hospital, Rwaka Chengeso, tarik 8 dwe mar 8 higani by oko. Neno jalonyo weche choke kata orthopedic specialist en ono mongi chudo moro amora. Kod picha ma igoi ka achiel gi chuo thieth en nengo mogonyore. Ni mathoth, ywa tol e namba mar 0722 150 620 mondo ikaw okang' mar dak maonge rem ne kinde mabiro. St. Peter and Ann Hospital, Rwaka. Your health, our mission. Tiang' to nigi varieties mang'eny, lakini korwa koni ma wahero kabisa gin adek. Kaka ma iluongo ni 945. E 945 ni giwacho ni odongo piyo, basto chayo buya. Jo bank ma Equity to ndalo moko ne in 2023 nakaw kod gi loan mana nyiewo go tinga ni. Tinga man go kani gine mana gi finance na magi nyiewo na. Challenge ahinya to en mana mar leasing, kech puothe go kolo tinde onge. Samo you have money but puodho. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Wadonje weche mag tuke. Gor Mahia odonjo e final mag tuke Sekafa Kagame Cup madhi nyime piny mar Rwanda. Gor nyolo tim mar Al Hilal ma Sudan gonde 8-7 okalo picha choma bang' gidhi amodhi 1-1 dakika 120 e kinde mag tugo no. Jatuk Gor Jackson Dwang nyomi kadi makwar ka Brian Omondi ma jagol emano bedo jatugo masulwe bang' reso penalty achiel kendo loyo achiel. Gor koro dhi rado kod Brian Sports mar piny Rwanda e final chieng' tich abich. Ke uongo kwa Yagubo Omer kama manute Amudu yitago pesa menshi ya hato na hato beringine tayari nao ni tayari kwade Kuom thuolo duto te jaloko mara wa osebedo Liz Otieno. Warom sa 3 e weche manyien mag Oimore. Nyinga en George Bati, oriti masani.